Kamana nyaka bende gisani koro wadonjo e pau tuke kuma bende wang'iyo tuke mago ma pacho kamago mag NSL kanyakla koda mago ma pinje ma oko. Wachako gi NSL kuma Nairobi United no dhi nyime kod yudo duoko makare e NSL bang' loyo Kibera Black Stars mano gonde 2-0. Tugo no go e alapno mano mar M-Pesa Foundation mantiere Thika. Elsom Wamangati emano kuongo loyo gola mokuongo ne weg pacho eka Robert Angal no medo Nairobi United goal mar 2 mabende emano bedo mano mar loch. Kumekuwa na hiyo kukosa kumakinika kwa some of the players. Na unajua pia football sio tu ati physical, so we also need to find out maybe their mental preparation imekuwa namna gani improve, na ndio maana hii matokeo imekuwa hivi. So nashukuru vijana wako ready ku work, wanaonyesha pia intention na believe kiendelea kusukuma hivi tunaweza achieve goal yetu. Timar Manchester